Agoyo erokamano malach ahinya ne Nyasaye motimo ng'wono maduong' e kinde machal kod ma e okinyi majaber mar tich abich ma Nyasaye otimonwa e ng'wono mondo chak waradi kendo. Kaka tich abich ka tich abich, Nyasaye noloso kuom ng'wonone mondo warom kodi e gweth mar okinyi e studio ni TV makende mar Lolwe TV. Chunya mor kod nyithi Nyasaye mandalo moro chien kacha nobedo piny gi riekogi eka ne ging'ado ni ber mondo injili oyal kargi mar tichni. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya, kogwedho Sam Okelo, ogwedho Nick Okelo, to gi timne mag jogo picha, nyaka osiepna mageno kendo maluoro magoyo picha sani. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya. An mawuoyo kodi okinyini nyinga Pastor Benard Otieno. An wuod Wiso ma Jakochia Kamenya. Nyasaye nowara kendo nomako bada, nosiemona weche malong'o makelo ngima mondo ayal, kendo nowira kod moko pong' teko mar Roho Maler. Kawuono achung' e nyim oganda ka piny duto bedo joneno kendo polo gwe tik ni atimo tich malong'o mane Ruoth omiya. Mano omiyo abiro e mbele ni gokinyi sani mondo opogo weche malong'o ma Roho okelo. Nyasaye mondo ogwedhi kinwang'o thuolo mondo ibed piny kama intiere, mondo ichik iti kendo mondo iwinji. Kapok awacho gimoro amora, chunya gombo ni mondo ang'adni rieko. Samoro inyalo gombo ni mondo iyudie weche moko mamit manie kitabu kendo inyalo somogi kata kiwuotho. Mane omiyo ang'ado rieko niya, kaluwore gi chenro man godo ka, anyalo kwayi kaparoni ni kaw simbi ma in godo no. Kisekawo to dhi kama ondik ni message, to ndik message kanyo ni Bible gi dho Kisungu. Kisendiko ni Bible to ore namba 71920. Nitiere mumbe mabecho mabiro biro ni kanyo kendo ibiro somo, chunyi biro duogo. Bende akwayi kawacho ni ka jachir ineno isewinjo injili mang'eny kuonde mamoko kendo be osekonyi, tawacho ni gimoro bayi kadipo nono ni ok iwinj injili miyalo e Lolwe TV. Mano miya kwayi ni mondo ikete obed gima chalre ni pile mondo kinde ka kinde ineno injili miyalo e Lolwe. Ang'o miya wacho ni kamano? Maa en marwa, en mar joluo, kendo wayale kod dhowa achiny kama mar dholuo mondo iwinji maber kendo mondo ogwedhi. Adwana kaw thuolo ni makende ahinya e okang' mamalo gi yor mar luor mondo ago erokamano mang'eny ahinya ne famili mara kamoting'o jaoda Mary Atieno gi nyithinda. Aseneno jip magisejiwago nyaka nachak tijni, nyaka nachak yalo, gisechung' koda ka gidhira kod weche moko malong'o mondo Nyasaye oting'i malo gin bende. Adwa ni mondo ago erokamano ne nyara maluor ahinya man Amerika, Lilian Mok Riek. En nyar Sudan, otiyo kono, nyonena, wasemakore kanyakla, injili osetimone gik madongo, omiyo pok oweyo injili. Nyasaye mondo ogwedhe. Owadwa jaote Filipanei kanisuba wiya ok nowil kode, alamone pile. Japuonj Yusuf Josi Odimbo mar Starlight Senior Academy, wiya ok nowil mok alamone Nyasaye. Mwalimu Michael Otieno Masiaga, alamone Nyasaye e weche duto. Nyasaye nomak bade ka ng'iyo gik madongo kendo gik malich mosetimo. Nyara Vivian Ojiayo ka Port Victoria, adwa lamne Nyasaye mondo Ruoth ochung' kode e weche te. An kod nyamera maluor ahinya aluonge ni Eunice Matunga. Ero asori ka bondo ramba kanyo, alamne Nyasaye but kadongo, Nyasaye mondo ogwedhe ahinya kendo gimarach mabiro timore ne onge, abiro lambone pile. Wan kod owadwa Joseph Onyango, ajaluonga ni Cheya, ebe wan kode Dandora. Aseno gik madongo mosetimo e nyim Nyasaye, Ruoth mondo chung' kode kendo mondo ogwedhe. An kod nera maluor ahinya mahero gi chunya, Joseph Opapa, retired teacher. En bende Nyasaye biro timne ng'wono ka entiere Mabati Mbili area makabuoch kanyo. Nyasaye biro chung' kode kendo Nyasaye mondo rite mang'eny. Adwa ni mondo ago erokamano ne chiegni ji duto te ma e yo moro amora gisechung' kod injili ni, gisedhira, giseuma, gisejiwa, giselamona bende mondo injili ni eri osudi. Mana kaka wacho ni motelo ni an nyinga Pastor Benard Otieno, sama wuoyo kodi ni tayalo wach mineno ni wach Nyasaye ni e kanisa mar Foundation
of Eternal Life Church wantiere Dandora phase 5. Ka intiere kanyo inyalo biro mondo walam Nyasaye kanyakla kendo arwaki mang'eny. Bende aketo namba na kanyo mondo kadipo non chunyi gombo mondo wagoye mbake wach moro amora, in gi thuolo mar goyo namba no mondo wawuo maler kendo mondo apimni gik moko te. Namba manyamigo direction mondo ing'e kama wantiere mondo ibi walam Nyasaye. Nyasaye ogwedhowa kanyo goganda mathoth mondo walamo godo kanyakla. Nyasaye mondo ogwedhi in bende kikawo thuolo ni mondo wabed kanyakla e tijni mane Nyasaye omiwa kuom ng'uono. Bende ago erokamano ne Lolwe TV kuom miwa thuolo mondo injili ni chopo ka kod kacha. Ibe Nyasaye ogwedhi kama intie, alamoni mang'eny. In minena sani, Ruoth oting'i malo, Ruoth mondo ogwedhi, otimni gik madongo, oweni richoni, opuodhi mondo oketi kare, gik ma onge mondo chopi kare kendo mondo kel. Mano emomiyo akwayi kama intie ni kapok wachako kata kapok achako timo gimoro amora to go chongi piny mondo walam Nyasaye. Nikech ang'o? Jal mabolore e nyim injili yudo gimoro. Jal motimore nono e nyim injili go maber. Jal moduokore piny nikech injili ok anono. Ibiro achiel kuom jok ma Nyasaye dwa gwedho sani. Gaga chongi piny kama intie mondo walam Nyasaye kanyakla. Nyasachwa kendo wuonwa, agoyo ni erokamano Jehova. Chunya ogeni ma iye. Aseneno gik madongo mitimo kod wang'a. Omiyo chunya oluori yaye Jehova. Abiro e nyimi kabolora. Ruoth nyalo kod teko aongego. In men kod gik moko duto ma nyithindi dwaro. Mano mi wabiro mondo wakwayi. Jehova Nyasaye, chung kod nyithindi. Wan e ndalo ma piny tekie, jomoko luongo ni piny rach. Jachino kayo lake yaye Nyasaye, kendo dwaro oganda mongamo modhige mach mosiko. Wando wawacho ni piny ber, kich roho mari nitie, kendo roho mari otele weche te. Kada bedi piny tek kata yom, osana okiniwe nyithindi. Kich mae sama kwedware kinde, medare kinda mara jo Nyasaye. Wabiru mondo watime kinda kata piny ni ber kata rach. Osana chung kodwa e weche te. Chungi nyithindi kamora mora magintie. Itimnegi ono yaye Nyasach polo. Mak badegi, nyaka monido piny katuore mok nyal gimoro. Ineme nyalo chango ge Jehova. Kata man kod pek mora Nyasaye, mago te ineme nyalo timo negi oni kod ranyisi. Aketo gi ngimagi e lweti, tim gik ma onge mondo bedie. Alami kawuono gokinyi ka in isetimo, isenyalo, isegwedho, kodwoko, chiw dong'ono mari nitie. Jehova ok achuno dasayo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Kama intiere, ibe ang'ado ni rieko kendo akwayi kuom ng'uono, wachna amen. Mondo ya malo, mondo chik iti ne wach ma Roho ma Nyasaye okelonwa sani. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Tich Joote 3 matindo 4. Ne owacho kama: ne ging'iyo wang'e tir. Mi Pedro owacho ne niya, ng'iwa ane. Omiyo nong'iyogi koparo nobiro yudo gimoro kuomgi. Eka Pedro nowacho ne niya, aonge gi pesa kata matin, to gima an go ema biro miyi. E nying Yesu Kristo ja-Nazareth, chungi wuothi. Eka nomako bade ng'atno makorachwich mi okonye chung'. Gi kanyo no, tiende ng'atno gi ombong'ne noyudo teko. Eka ne ochikore mochung' tir kendo chako wuoth. Bang' mano donjo kodgi ei hekalu, kowuotho kendo ochikore kendo pako Nyasaye. Ji duto nonene kowuotho kendo kopako Nyasaye. To kane gifwenyo ni en e jal mane obet ka kwech dhorangaj hekalu miluongo dhorangach malong'o cha, ne mi gidhier nono kuom gima notimorene. Thuono wach madwa wuoye kawuono wacho ni gima an go emamiyi. Ang'o momiyo Jehova okelo wach machal kod ma e okinyi masani? Ang'eyo ni dwani mondo iwuogi, mondo ringi idhi kuma idhi menye. Kendo kamoro amora ma wang'i dhi wuothe, tire gik ma wang'i biro yudo. Samoro gin gik mabeyo, samoro gin gik maricho. Kata kamano, adwani mondo akoni mondo ing'e ni gima jalno nigo ema biro miyi. An bende akelo gima an godo mondo amiyi. To kapok wachope wachno, tadang' miyi sigana manotimore e dhorangach malong'o mar hekalu. Jal moro nitie, to jalni en dhano kaka in, kendo ebe nonyuole kaka inyuolo ji.
Min-gi kod wuon-gi nopidhe kogeno ni ndalo moro biro ma enogwedh dala kuom tich matek motiyo gi luche. Kata kamano, jachien ma ok mor kod gik mabeyo nomonjo kijana no kapod otin. Dakika manok, kijana noruombore piny. Ne ok onyal chung' mondo otim tijene kaka jomoko bende timo. Nopo kolokore puth kama ji nitie ei dala. Sama en puth konindo piny kata kobedo piny, jomoko to winjo maber nigi tiendegi wuotho kendo dhi. To en to ok onyal chung'. Gima nyalo timne en ni jogo ng'ado rieko. Ni ne nyalo ting'e, kata kiting'e gi wilbaro, kata kimake ji ariyo, to nitere dhorangach mar hekalu miluongo dhorangach malong'o. Kendo jogo ne riek, neging'eyo dhorangach mitere, ok dhorangach ma ji ajia kadhogo. Koro dhorangach malong'o ni jomoko mane paro ni matek tek, moluoro Nyasaye kata malong'o long'o e nyim piny. Koro ka gidhi e kanisa, tiwacho joma dong' long'o ahinya gi luwo koni. Chal gima chuny jok mane luwo kanyogo bende joma beyo. Ne nyalo donjo kanyo to miyo jalni gimoro. Ng'ama noseparo ni jalni eri debed gi tiende di koro ok okwechi ne onge. Omiyo ne gikawo ni mane ngima ma puodhni ne nyalo bet go. Koro pile ka pile nonindo kanyo, kata obedo kanyo, obedo piny e buru kanyo ka ji kalo. Madharau maduong' jomoko timone. Sama ikwechoni, jomoko penje weche moko ni an nyoka keti kanyo mondo ikwechi ok anyal miyi. Jomoko bende neno Roma golo gima gin godo matin to miyogi. Gino dhi kamano higni mang'eny. Kendo pile ka pile, samoro ok ang'e ni en adiera, to samoro nyalo bedo jomoko neno ni ma yo ma ginyalo yutogo. Ne gitere kanyo, to pesa moyudi kanyo gidhi gipogo kata gikonyore godo. Koro ma yoro hala mabe jomoko ne nyalo timo kod jalni maputh. To chieng'o nogo ne giromo kod jal maneno kelo wachne kae sani ni. Kendo jal mane giromo godo no iluonge ni Nyasaye manyalo gik moko duto. Noting'o kendo nobiri kido mar jo ote ma en Pedro kod Lange. Sama ne gikalo mondo gidhi giyalo wach Nyasaye ei hekalu, to jalni nonenogi. Sama jalni onenogi, to ndiko masomo kae wacho ni nong'iyo wang' tir, to wacho negi niya, miyae uru gimoro. Iwinjo, mane tije mar kwecho, manokwecho pile ka pile, okinyi kokinyi, odiochieng' chieng' chame kanyo kokwecho. Koro chieng'ni bende nochopo mana tije motimoga pile. Koro koneno jogi, to par ka jogi chal, ok ang'e ni girwakore nade, to par che odonjone ni jogi nyalo miyae gimoro malong'o. Koro wuoyo kodgi ka chunye mor, kong'e ni kawuono to yudo gimoro maber modok godo dala. Kata kamano weche nogwenyore. Mano ne kelo wach ni gima wan godo emamiyi. E kinde nogo Pedro onene, to Roho mar Nyasaye okone Pedro ni jalni osethagore ka gi kinda. Mano emomiyo lamo Nyasaye gi chunye ma iye okolo jalni bende ebe nyakwar Jesse, ebe nyakwar Daudi, jalni ebe Israel hie, jalni ebe nyathini onego bere mondo change mondo tiendene oduogi mondo kar kwecho to dhi omeny gi luche kaka jomoko bende timo. Chieng'o nogo Nyasaye koseidho Pedro, Roho mar Nyasaye tugo mar chang, to Pedro kone niya, winji, fedha gi dhahabu midwaro no wan waonge go, to ng'i wang'wa tir, gima wan go ema wamiyi. To kone kochome tir niya, e nying Yesu ja Nazareth ma wayalo wachne pile, momiyo wadang'ni e pinje, momiyo ji ochayowa, momiyo ji oseluongowa nyinge te, momiyo kuonde te mwawuothe waserao nyaka e jela, ma wadonjo kuro komakwa nikech injili. E nying Yesu no, amalo mondo iwuothi. Ng'ani dhoge omoko, owinjo wacho pok nowinjo nyaka nene, nikech idwa miye gima pok noneno nyaka nene. Pedro koni gima wan go ema wabiro miyi, ok wanamiyi gima waonge go. Mano emomiyo kawuono gokinyi aberao ni Jehova dwa chiwoni gima en go. Iwinjo, ok
ang'eyo gik moselal kuomi, kendo gik mosekethore bende ok ang'eyo, chandruok mikale bende ok ang'eyo, pek ma in godo bende ok ang'eyo, gimidwaro e ngima bende ok ang'eyo, to winji Jehova dwa chiwo kawuono gokinyi gima nitie apenji kamineno eni wach mwayalo ni to chalo ni nade be nitiere kamoro mineno mangima osedoyi godo piny milwari lo michalo puth mobedo piny ka kwejro ji to kadho madhano nyieri moweyi kanyo gi madharau mang'eny midong' ka buru chami kanyo ma ji owacho ni gima long'o minyalo yude piny kato onge. Aluoro nying Yesu manyalo golo ng'ato piny machak ting' malo. Winji kawuono nyamera, iwinjo kata ji osenyieri monjawi moriemi mawacho ni ok inyal. E nying Yesu kawuono adwa chiwo ni gima wan go. Ka en tuo wachiwo ngima, ka en chandruok Jehova chiwo ber, ka en kwe maonge mosekethore makoke mantie Jehova chiwo kwe sani. Ang'o mimanyo ira juoga? Ang'o mimanyo jodongo moko? En ang'o midwa manyo oko? Awacho ni karamo chutho e nying Yesu gima wan godo mane wan amiyi kawuono akelo Yesu ratego osana man kod gimoro maber modwaro chiwo ni gimisemanyo gi kinda. Ai Yesu yae, ai mama na yae, ok ang'eyo kamisemenye. Ai kijana yae, ok ang'eyo kamikadhe. Ai nyako yae, ok ang'eyo pek ma in godo. Winji, we chali gi jalcha osekwecho gi kinda, ibisekwecho gi kinda. Ji osewuoyo kuomi, dhano osenyieri, dhano wacho niya ne wang'eyo ka ng'ane ka, wang'eyo anyuolagi, wang'eyo jodalagi, wang'eyogi gima long'o ma ginyalo yudo ma gisiem ne ji onge. Gin gibiro kwecho kama nyaka karang'o kikalo ni wuoyo kuomi kawacho niya dong ineno kata ka ji dhi wuoth onyachako kwayo law gi kocha to biro kwayo ka chieng' objo koni. Jomoko yiran ng'ano joga malich, ng'ano no ok adwar ojoga malich makoro biro kani obiro kwayo mogo, makoro biro kani odwaro wuoche, makoro biro kani obiro kwayo chumbi. E nying Yesu kwech orumo nikech ang'o? Gima wan go ema wabiro miyi. Onge gima rach mabiro timore ni. Apako nying Yesu ja Nazareth manyalo ting'o malo ng'ato malo kogole bugo mochako keti malo ma ji ne. Ere gima rach, ere gima tek mane tam Jehova timo? En ang'o? Dong isekadho e weche matek. Iwinjo jal ma onitie miluongo ni Jephthah omuga nogo, oriembe dalagi, anyuola ne wacho, owetene moko bende parone makata wan kodi kani kawuono adwa ni mondo ing'e wawacho ni ka wajo chir ni ok ija dala ka. Ai dhiyo wan kono nyuoli wakia ok ija dala ka. Ne giriembe gi madharau. Jephthah dhi ka wiye okuot ogo wang'o ng'iyo dalagi owacho na wuoro piny ema na piny inyariembe kaka guok e dala mosedakie higni mang'eny. Ai Nyasaye adwa timora nade mamiyo an aonge minwa, aonge ja kawuonwa, kawuono riemba e lela ka ji neno dharau malich kan kod ma itimona. Jephthah dhi kuma entie kara Jehova ni kode. Ochopo kuma entie gi madharau, owuoyo gi Nyasaye Jehova, kata dhano riemba in ok ni riemba, kata ji okweda osana in ok ni kweda, kata ji ok nodwara osana in ibiro dwara. Odhi kanyo wuoyo gi Jehova, jolwang' omako bade odong' gi chien okone Yesu osana in emiromo. Kik iweya, kik iweya, kata piny oweya, kik iweya. Dakika manok owetene oromo gi weche matek, giriyo gidok manye, gikoni winjo, gigo chongi piny. Owadwa ne watimoni marach, kata kamano waduogo. Lweny nitie to in eminyalo lweny no. Jephthah go chongi wuoyo gi Jehova, osana gima in go ema mondo imiya. Nyasaye kone asemiyi chir, amiyi loch, amiyi teko, amiyi nyalo. Idhi kedo gi jochiendego te, idhi kedo gi wasigu te. Kiduogo to in ilochi. Osingore gi Jehova, ruoth kamago notimre na to an bende gima yudo.
Ruoth kotimorena gima yudo anatim ni godo misango. Jephthah dhi e lweny, okelo Jehova mbele, oparo singo mane setimo gi Jehova. Osana orito chik manyo wacho gi singruok mare. Jephthah dhi e lweny, dakika manok oselocho, oduogo meugore, dhano pako Jephthah kende mane omuga moromo. Kawuono ibeda wachoni kata oseriembi mokwedi dong kar kendi in nyathi kich. Sama ji chiemo to in pap ka koth goyi chieng' bende chami. Inyalo kwayo dhok ma ok konyi, ka jomoko to winje maber. Inyalo dak oko e pap kucho ka nyithindo mantiere kod minegi kod wuonegi to dak e dala. Idong kanyo ka piny ochami, igwonyori to ok inyal. Iwinjo e nying Yesu gima an go ema chiwoni sani. Aolo gweth, kawuono akelo gweth. Iwinjo mamana, kata bebna nyiri 10 manonyuol kanyakla. Nyiri 3 osedhi katedo bet, 2 3 4 moko misimo ni wuotho godo dak e ndoa margi otamore. Ibe kidong kanyo tiwacho komiya mino maduong' ema nochako dak moriembi, nyamiya mar 2 nochako riembi. An bende adong' kawafwadhore ka gana wanyalo chako onge. Donge dak kende ok yot. Awachoni niya, kiwinjo wach mawacho ni gima an go ema biro miyi. Ibiro dak e dalani kende odi, inibed gi nyithindi kipidhogi maber. Osana biro chung' kodi e weche matek. Awuoyo nade? Awuoyo kuom injili mawinjo pako, mawinjo siro, mawinjo mako, mawinjo rito, maloko sigana madala jomoko. Osana ni kod teko, en kod nyalo. Iwinjo wuoyi kata mono sadhi 10 ma ji owacho niya, nwang'eno wadu mang'ongo noriyo mon 3 kata mana 10 mane godo no bende ok mare. In bende ichalo kamano. Kawuono e nying Yesu paro biro duogo. E nying Yesu gweth biro duogo. E nying Yesu kwe biro yudore. E nying Yesu inwang'o dalani ma steady ki Jehova ema owacho ni gima nitie emikawo. Kadi manyo mana tich motamore. In Mombasa miwacho niya, Nairobi ka gima konyago onge, adok dala nabed e kor gweng'wa. Isemanyo tigi papers malong'o mag digri ma in godo go te ma ok iyudo gima ber. E nying Yesu tijine mantie ema koro iyudo sani. Awacho ni karamu Nyasache polo kod piny ok nyal weyo nyithinde. Ok nyal loyo wadwa Joseph manyalo amone ka weche tek e piny seme. Sama na wuoyo kode takone ni winji kuom yie duto nyalore, nikech Jehova chiwo gima nitie, obiro chiwo sani. Ok ang'eyo pek mikadhe sani. Ok ang'eyo chandruok mikadhe sani. Ok ang'eyo wach mane misetemo to tamore. Kawuono Jehova wacho niya, gima nitie ni mamondo iyudi. We apimie kod Ayubu matin. Okadhe madharau mathoth. Osiepene, anyuolane oringo we nikech ang'o? Jasigu chung' e bathe kod weche maricho mag kuong'. En kod tuo mok nyalre, odhero makendo buche okuode. En kod rem. To wuor Ayubu owacho ni kata chagora kama to gima ng'eyo Jehova biro miya gima nitie. Bende nowuoyo marach, joma ong'ado rieko kakone niya, ang'o moni yanyo Nyasaye mondo itho mondo idhi ywe ya e thagruok machalo kod ma. Osiko kuom injili kata tek kata tuo nitie, Ayubu osiko kuom injili kata weche moko gbam. Osiko kuom injili kata weche te ok dhi maber. Osiko kuom injili nikech ang'o? Ong'eyo ni Jehova biro chiwo gima nitie. E kinde nogo okone Jehova kata ji oseyiera te kinda kodi tang'eyo ni onge wach. Ibiro duoko gik moselal. Chieng'o nogo Nyasaye kelo gik manitie. Iwinjo oduoko kanyne manya oselal. Piny obedo joneno kanyna duogo e lela kech mago gik manitie. Oduoko rombe manya oselal. Oduoko diek manya oselal. Oduoko dhok manya osedhi. Oduoko nyithindo manya osetho.
gik manyo nitie. Awacho ni in bende kaminena e sani. Gima nitiere ibiro kawo. Kiyie to gima nitie no. Kaw sani. Kaw mari sani. Ma thuolo ma wayudo. Odalamo Nyasaye. Osana gima nitie mondi miwa. Ka tije mantie kijana. Tiji ne mondi kaw. Ofiso dhi ruang'o sani. Ofiso dhi ruang'o sani. Degi pepa ni nolo losi. Ik maber pepas gi te. Ibiro chako wuoth kiny ka piny oru. To ofiso dhi dhiye no. Idhi nuang'o tich sani miti. Nikech tiji no nitie kendo en mari. Jasigu manyogo e toki. Lonyo lwenyo se loe. Odhi duoko duto kuom duto. Iwinjo nyara. Weluor. Dichuono ni yudo en mari. Onge gima bi mari go sani. Kata ka jasigu nyose ketho kwe. Ma kwe dak kod debo dak kocha. Kwe ne ma Jehova duoko nikech mano e gima nitie. E nying Yesu ratego. Osana matimo gik madongo. Iwinjo nyako. Obedi tuo mar kansa. Kawuono e nying Yesu. Wakuongo tuoche go te. Osana kelo ngima. Obedi tuo mane. Mose tamore. Mose gosibo iko chunge nyimi. Ochidhuro yo chalo got. Owacho ni okini nyal. Oparo ni weche moko. Nidonge na nego nyaka dau. Majaka nego nyaka kwaru. Bena nego nyaka wadu. E nyingi Yesu. Ngima emantie eme yudo sani. Okibi loko. Jasigu okono kao. Awuoyo nade gokinyi. Awuoyo kuom Yesu. Jomoko noneno. Puth mantiere dho. Rangach. Malongo. Kodonje i hekalu. Ne dhogi omoko gimakore kama. Ging'iyo. Gipenjore. To donge mae ema nyo kwecho kaecha. Jomoko wacho na diera. Machalo en. Dhogi omoko. Kawuono. Awacho ni bende. Joma nyone ni kikwecho. Jone ni ka okinyal. Joni gune ni sibal kituo. Ogande mani biro goni siboi. Kawacho ni okinyal. Dhogi te biro moko. Gibiro donga gimakore. Be ma nyango mwang'eyo. Be ma otieno mwang'eyo. Winji en mana in. Tang'omo timore. Jehova ochiwo gima nitie. Jehova ochiwo gima nitie. Okang'eyo gima idwaro. E nyim Jehova kanyo okang'eyo gima idwaro. Tadwe mang'adi rieko. Nyeke pudhi chande. En okwayo pesa. Kendo okwayo gi roho mang'eny. Olosimba thi kuom jogi. Okonegi ni miya uru. Pesa manodwaro. To gikone onwang'o gima duong'. We mondo awachi ni in bende. Gima ne kwayo no tin. Jehova dwa luoro gi gimoro maduong' modwa keto e lweti. Awacho ni karamu. Gima tamo Jehova pok noyudi. An awuoyo kode ka kong'o kod ura koran gi jaga. Omaka e piny kochia. Ka piny osegone siboi. Ka nyalo ka nyal. Nong'ade keta. Sama nawinjo agunga ma wuodo moro kochung' gili magonyo ji. Nokona ni iwinjo wuod Wiso. Gima nitie emondi kaw. To nakone ni iwinjo. An bende ka warruok muyalo ni. Bende nyalo yude. Nadonje iye. Kawuono pok aywaga ng'e. Osana ratego. Ni kod ngima. Gima nitiere no emibiro yudo sani. Na yudo gik malong'o. Mano miya yalo Yesu gi chunya duto te. Nikech osana ni kod duoko. Gima tame onge. Aluoro nyinge. Osana nigi duoko. Obiro chiwo gima nitie. Winji mamana. Kadong kanyo ka inchi liel. Dhano setimo ni madharau te. Kake chak gimitim onge. Awuono. Osana do chiwo gima nitie. Okang'eyo. Gima chandi sani. Pek mikadhi akia wadwa. Okang'eyo. To di waja chiel mang'eyo. Ni gima nitie no to nyake yudi. Ondike kitabu. Ni chenro mage. Gik mochanonwa. Gimna gik mabeyo lilo. Onge gima rach kuom kata chiel. Miseromo godogo te. Mago mag jasigu. To kawuono sani dwa chier. Dwa chungo malo. Dwa donje dalau kanyo. Dwa donje tiji nogo. Dwa donje ngimani. Dwa donje chenro magi. Giteko mang'ongo. Moting'o gwethie iye. Apako nying Yesu ratego. Ibe chung kod injili. Mondo iwache ni Osana an bende miya gima nitie. Kone Yesu sani. Wadala Nyasaye ng'ato moro. Adwa kelo Yesu dogo sani. Anene kowacho ni sa orumo. Kendo sa oromo. Mar chiwo gima nitie. Kaw mari sani. Osana penjo. Ere gimidwaro. Entiere godo. Kada en chang. Mano en
osana motingo dhako midwaro no Yesu emanigo onge ajuoga manyalo miyi gik moko mak mana Yesu kende en kod gimidwaro iwinjo gochongi piny mondo ikaw gimidwaro sani bed kod yie nisekaw bed kod yie niseyudo bed kod yie ni gimidwaro no osana osekelo jok mosenyiero dhogi biro moko ka gineno ka gik malong'o kod yudo gochongi piny mondo walam Nyasaye wuonwa kendo Nyasachwa osana maratego Jehova ma jachwech wuon polo chunya ogeni aseneno badi ayie ni nitie Nyasaye romo kawuono ni wachungi nyimi gokinyi e wakwayi kendo wadwaro chiw gima nitiere Nyasaye miya wadwa ni mi nyamera ni mama wani kiki wiwilgo jaduong' ni par ya dalane ikel ber mondo wane teko ni mang'ongo lor kod gik ma onge mondo bedie chiw gima nitie Nyasaye kitimo wanagoni erokamano nyingi onwang' loch ewi gik moko duto osana ok wachuno to wasayo e nying Yesu Kristo mayawar adwa wuoyo kodi kama intiere kibolori amalo wachna amen kisetimo mano adwa wuoyo kodi akoni ni nyinga en Pastor Benard Otieno ayalo wachni kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Wandandora kaw namba nano mondo igo wang'adre riekni moko wabiro lamo kodi Nyasaye kendo arwaki e kanisa wa Mandandora Nyasaye ogwedhowa kanyo gi nyithi Nyasaye jodolo kod bishops mondo giti tich Nyasaye kanyo wanalam ni wach moro amora wan kod Barnabas Ouma ma wuod Otieno wan kod Henry Kus Otieno ma wuod Awuonda wan kod Alex Okelo ma wuod Oyule bende wan kod bishop marwa Julius Otieno ma wuod Odondi akwayi kuom ng'wono weche ariyo go namba no wawuoye weche moko walame Nyasaye wang'isi kaka kanisa nitiere bende namba mamiyi no mane oji manyo godo gweth kuom Nyasaye osana dwa miyi gima onge mondo bedie odwa miyi gima en go winji jalo motiro Nyasaye ok noywaga ng'e timane mano mondo gik madongo ma Nyasaye timo bende thuolo koda abiro lamo Nyasaye weche te to in bende gima Nyasaye omiyi tinego ma Nyasaye ogwedhi ok achuno weche makwayo gi te Jehova mondo chung' kodi e weche te nyinge onwang' loch kitimo mano amen. Lunga